Ya kwa mgojon kamurumurumi intire arwaki chendo ni marami gago di chengni makawono kagano di chengi di yorno makare to mokongo magi weche momiyo peko di chengni makawono. I always say the truth, and the truth of the matter, Your Excellency, is that we are in broad-based government. The last time we saw a president in this constituency, Your Excellency, was Kibaki. Jatend piny William Ruto chako ayanga limbe mare Migori kama jotelo singo chung kode e piny owacho mar Manywanda. Riwruog lakteche KMPDO miyo kaunti ma Nakuru, Laikipia kod Kajiado ndalo abiriyo mondo gichop winjruok mane oketi makao kamano to gidhi rocho thieth. Wan chama mar ODM ni koko wa en gimo komiru. To bende wan bende wa condemn that act. Mar kelo koko kama ji nitie. But koko was not part of the election. Jotend ODM mabondo kwedo weche ma osebedo katudo gi kod tulo mane omuoch kinde yiero mag jotend gwenge. Ya kwa mgojwang nyinga en James Opondo Kinarwaki ni machiegni nyalo tudri kodwa namba mar 3 kata X marwa Ramogi TV KE at James Opondo Sine bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Jatend piny William Ruto chako ayanga limbe mare kaunti ma Migori ka ojiwo jotelo mondo ti e twech achiel kaka yor jiwo dongruok ne jopiny. Jotelo ma oteno Ruto osingo mede miye sir ahinya kokalo sirkal mar winjruok e kind ODM kod jatend piny William Ruto eneno ni piny owacho chwalo dongruok ne gwenge duto. Gisani Ruto twak gi jo Migori. Sindio? So, hakuna mahali tutapitana, tutashirikiana, tutakubaliana ya kwamba tutatembea pamoja kwa njia hii. Mimi nataka niwaulize wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Lawlessness, violence cannot be part of our culture. We have our country to protect. Stability, peace, and unity of the nation is a major ingredient in matters development and matters growing the economy. Nimeambia watu wote ya kwamba serikali itahakikisha ya kwamba we protect the property, the lives of every citizen. Juzi tumepata matatizo makubwa tukampoteza mbunge wetu Bwana Ong'ondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipu na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Mpaka tuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. So we're going to work together. Kuna watu wanaleta insecurity, watu wanaiba ng'ombe, watu wanafanya nini, uhalifu. Those are the people who are taking our country backwards. We want to move forward as a nation. Mimi nataka niwaulize viongozi wetu wote, kwa kazi hii ambayo tumekubaliana tunasonga mbele, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo ya umoja wetu na maendeleo ya taifa letu. Hapa kwenu kuna stadium ambayo iko hapo. Nimeshuka pale. Mnajua saa hizi tunakamilisha stadium ya Homa Bay. Hii yenu hii tumeshakubaliana. Huyu gavana alikuja na hao wabunge na tumekubaliana hii stadium yenu tutawapatia milioni 700 kujenga stadium ya kisasa hapa Homa Bay, hapa Migori, hapa Migori. So hapa Migori tumekubaliana. So nimetuma waziri wetu Bwana Mvurya, wameketi chini na gavana wenu ili tukubaliane hiyo program itaendelea namna gani. Junet ameniuliza mambo ya shule. Wewe mheshimiwa, nitatuma waziri wangu Bwana Migosi Ogamba
akuje hapa apangane na wewe, ndio ile mahali unataka tukusaidie, mimi nitaweka sahihi mambo tukusaidie, ndio shule hiyo mbili iweze kusonga mbele. I want to confirm to all the leaders here, tuko na masoko ambayo tutaanzisha kesho hapa Migori. Tuko na soko 9 ambayo tayari tumeanza kujenga, na tumeweka pesa ya serikali karibu shilingi milioni 600 ya kujenga hizo masoko. Kuna moja ambayo tutajenga hapa kwenu hapa Suna East. Tumeanza ile ya Ogwethi, inaitwa Ogwethi. Hiyo tumeanza tayari, inaendelea. Lakini hii soko mjinga hii tutaifanya iwe soko mwerevu. Hapo tunatangaza kandarasi ya milioni 350 kujengea nyinyi soko mpya. Tunaelewana? Na vile vile maneno ya affordable housing. Nimesikia ya kwamba hii sehemu yenu kuna watu wanaishi kule Nyangubo. Kuna watu wanaishi hapa Apida. Na ni watu wanaishi makao mabovu sana. Si namna hiyo? Huyu Junet na hao waheshimiwa waliniuliza tutoe shamba ya serikali hapa ya national government, na nimekubali. Tutawapatia shamba ya national government hapa Migori, tujenge nyumba 2000, na hiyo kandarasi itatangazwa in the next 2 to 3 weeks. Ndio tujenge hapa manyumba ya kisasa, vijana wapate ajira, na vile vile tuwe na makao ambayo ya heshima, mahali kuna dignity, na tutoe watu kwenye slums waweze kuishi makao ya kisasa. Nataka niwashukuru maaskofu. Askofu, umeongea mambo ya affordable housing better than any politician could have done it. Na pia maneno ya matibabu. Mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Migori, kila mmoja wenu ajisajili kwa mambo ya SHA, kwa sababu ile ya zamani ya NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo. Lakini tumebadilisha kama serikali, tukasema sio wale wenye uwezo na kazi ndio wanakuwa wagonjwa. Hata mtu ambaye hana kazi ama hana uwezo anakuwa mgonjwa. Na tumekubaliana ya kwamba kwa hii SHA wale wenye uwezo watalipa kulingana na uwezo wao. Wale hawana uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya awe katika program ya universal health coverage. Tuhakikishe ya kwamba wananchi wasiharibu mali yao, waziuze ng'ombe zao, waziuze mali yao ati kwenda kulipia gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali iwe ni gharama ambayo italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa Social Health Insurance Fund, na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanajumuishwa. So tuendelee namna hiyo. Mimi nataka niwashukuru kwa sababu ya kunikaribisha hapa Migori, na nitakuwa hapa kesho na tutashirikiana pamoja. Tumekubaliana jameni? Si mumesema Mungu wetu ni Mungu wa second chance? Kwa hivyo tutapangana hapo pamoja na nyinyi, sisi wote tushirikiane. Ka wadhi nyime wairani jatani migepe Musalia Mudavadi kwa Uganda jo Kenya mondo mi luor kom Martin Piny ko wacho ni komno en ranyisi mar achiel mar Uganda jo Kenya kendo winjo mi luor mowinjore go. Mudavadi ne wuoyo Kitale County ma Trans Nzoia e kinde nyasi mar iko mar mama Judith Mwaitsi Maloba ma en nyamin Joseph Busiege matiyo ya Peace. Mudavadi kaka jatend jotije kama ne kwayo Uganda jo Kenya mondo obed mabor gi weche ma iwacho gi moko kuom jotelo ma pacho ka manyalo kelo pogruok e kind oganda kendo duoko chien okenge mag dongruok ma piny Kenya osegoyo. There are many ways to protect and guard the presidency. You can do it in a specialized way, the way our security people do. You can also do it by being a dedicated public servant. You can also do it by maintaining dignity and decorum to that office. Hata mimi nikitaka kuona the president, ngao hata president amekuja kwangu mara nyingi,
Lakini saa hii nikitaka kumuona, mimi napitia kwa huyu waziri. Each community must have a leader. Na sisi tuko na kiongozi wetu. Amepewa nafasi ya mkuu wa mawaziri. Ni lazima tumpatie heshima. Moko kuom jodongo mawuok e kaunti ma Bungoma okwedo chenro mar keto kambi sukari mar Nzoia e lwet jaket mwandu kapok okawo pach oganda ka giloso webuye gi kwayo jatend piny William Ruto mondo oluw chike mag doho kagimedo wacho ni kagimedo kawo chung' ni ok gibi yie mondo magi lope kwerege. Jodongo go mabende ne oten kod jatend duond bura mar DAP Jean Wamalwa oramo ni ok girwak chenro mar sirikal keto kambi sukari mar Nzoia e lwet ng'ato kapok okawo pach jopiny kendo ket ler e wiye. Magi timore bang' jakom board mar kampino Alfred Kang'ati yango ni sirikal oseyiene ja ohala manyinge Jaswant Rai tayo kambino kuom higni 30. Anauziwa shule ambayo iko kwa ekari 5 shilingi 1250. Anauziwa stadium iko kwa ekari 20 kwa shilingi milioni 1. Hiyo haijawahi fanyika katika historia ya Bungoma. Kwa sababu ahadi ya Rais William Ruto na Kenya Kwanza ilikuwa kuleta mashini mpya, factory mpya, ama si haikuwa hivyo? Yes. Ilikuwa kulipa wakulima, kulipa wafanyikazi na kufanya hii kampuni iwe nzuri, iwe healthy, ilete faida kwa jamii ya Bungoma. Hakuahidi kuuza hii factory. Tumemsikiza akiongea siku ya Labor Day akiwa kule Nairobi Uhuru Park, Uhuru Gardens. Amesema ya kwamba mambo ya Nzoia, mambo ya Chemelil, mambo ya Miwani, mambo ya Sony, factory 5 za serikali ashamalizana nazo. Leo tumwambia hajamalizana na Nzoia. Hawa wazee wamesema aheshimu court orders. Tend duond bura mar ODM kar chung'od bura ma Bondo kwedo ji matudo gi kod koko mane obedo e kinde yiero mar jotend duond bura no e kor gwenge ma kono kotel gi kod jalup jakom mar ODM e bade ma Bondo Jojo Chieng' Mawere. Jotelo go koni yiero ne otim gi kwe kendo e yor ratiro ka bende okwayo mane en jagoro Francis Otiato mondo orwak duoko mar yiero kendo osir jotelo manyien mar neno ni duond bura no omedo bedo motegno. I may not say ni glorify koko kata yie ni koko bedi. Wan chama mar ODM ni koko kwa wengi moko miru. Mabende wan bende wa condemn that act mar kelo koko kama jinitie. But koko was not part of the election. Ama ne kod chikane ni kapo ni ng'ato dwadhi ataro mar chike ma chama to wanyalo luonge e disciplinary committee mar chama mondo wabed kod piny wapenje ni tang'o momiyo timo kamano koso ol bedo e chama mar ODM. So machiegni ka Francis Otiato mheshimiwa Maistimbo ok nyal weyo ketho nying chama gi wacho weche moko winjore chama, wabro luonge disciplinary marwa mar branch. Ne waneno mondiko nyaka ni DPP no mara en secretary general ma party mar ODM. Tariko chiko manwa yiero ka kata mana suche manoko kelo ka. Ibedo jagoro mambui kendo wamor ni wabro miyogi ratiro margi. Ma jogo manodong' e polling stations beduru honest kendo thuolo nitie, beduru party members. To ka wadhi mbele wadwa wacho ni jowa moyiergi kendo wadwa nyiso NEC odiochieng' ma kawuono mobet tarik 3 ni jogo mane oyier gine joma ne jopiny omiyo mandate mondo tine party. As a party, Honorable Otiato or the most, and my colleague, and I'm telling him to go pole pole. Otiato Yemoni respect Dr. Buru wherever Dr. Buru seated and said this thing has gone and is good. Please, may Dr. Buru lure.
Duond bura mar Vibrant Democratic Party okone jo siasa e kaunti ma Homa Bay mondo ket kwe ka githegore gi siasa mag tulo ma osebedo ka dhi nyime e moko kuom kuonde chung' ut buche e kaunti no ma osekelo hinyruok kod kata tho ne moko kuom rowere. Jatend VDP Hezron Awiti Bolo wacho ni tulo mag siasa ma osebedo ka dhi nyime e kaunti no kelo picha marach kendo ketho nying jotelo e kaunti no ma koro ber ka jo siasa manyayo tulo otegre chutho gi tulo ma kamano. Awiti okoni ok en gima ni kare mondo mi jo siasa oti kod rowere e kelo tulo e rombe magala. Tindo loko kao nyithinde jowete gi timio pesa moro matin to goji. Mano gima nyachon mokunjo timre society ma wantigo sani. Akono ne jo siasa yoyote nyithindo ge madwaro kinyalo vote noki. Koro kwa puonjore mondo ginegre, mano ok en gima ber. Owinjo watem kaka leaders wachok youth gi, wamigi tich ma ginyalo timo. Moloyo choko gitimiyo gi pesa mondo gigore kendi. Siasa mathurwa ma Homa Bay ka oseidho nyu neno kata ka samoro jomoko ne timo yiero, lwedo no odong' e pap. To ok wagomb ni mago tim kamano seche te. Jo siasa oseketo jowagore kendgi. Gima samoro mako dhoga manyane kata laura chuonyo kucho. No ket kijende wa dhao kegen kendo betore kegen. To bang' mano to gima giyude onge samoro 1000 more momegi kata 200. Adwa nyiso ja siasa makao nyathi wadgi tere lweny. Kuongi kao mari bi tere lweny mondo ji odhi one kama ribe nyalo gore. Najua kwamba tuna changamoto nyingi, hali ya uchumi imekuwa mbaya, inawalazimisha vijana kuingia katika mambo ambayo hayafai. Lakini unapochukua hatua ya kutumika kwenda kupiga mpinzani wa kiongozi fulani, kumbuka kwamba mkono wa sheria ni mrefu. Ukipatikana ni wewe peke yako utabeba ile jukumu. Riwruoge lakteche e pacho ka KMPDU ochiwo ndalo 7 ne tend county ma Nakuru, Laikipia kod Kajiado mondo okete tim mapiyo winjruok kama ne obedo e kindgi ma ok kawo kamano to gibiro dhi e ng'anyo kendo rocho chenro mag thieth e counties go. Okoloso Nakuru, jagoro maduong' mar KMPDU Dav Jatela onyiso ng'ur mare kaluwore ni lakteche e counties 3 go osebedo ka yudo chudo magi kamoko bende pok ochor e lemo mamalo mar tich kaluwore kod kaka ne giwinjore. KMPDU okoni ka ndalo 7 okalo ma counties go ok ochopo winjruok margi to jokanyo maggi biro dhi e ng'anyo kendo rocho chenro mag thieth e counties 3 go. So it's upon the governments of these 3 counties to honor the return to work agreement that we signed. It's upon them to promote the doctors. It's upon them to pay wages on time. It's upon them to remit state deduction. Otherwise, we can say that doctors will be on strike until those things are implemented. It is an injustice for the consultants in Nakuru to be paid like interns while they're posted as consultants. It's an injustice for doctors to be casualized in Laikipia. It is an injustice for doctors to labor and work so hard and cannot see their salaries in Kajiado. So these strikes that begin on 24th of this month will take place unless these counties honor their part of agreement. And I want to reiterate that these counties, once this return to work agreement was signed, these counties, once we had the court order delivered, they went into slumberland. They have not cared about these particular doctors, and we're not going to care anymore. It's upon them now to take action. Nyakura mkujonga datiri achiel kachiel nyaka Bondo kama wadhi kanisa mar Anglican Church of Kenya Diocese ma Bondo kama Mama Aida Odinga Governor ma County ma Siaya James Orengo ka achiel gi jaod bura machon ma Rarieda nitiere kanyo Rafael Tuju kendo winjone gino madhi nyime gi sani. Watch more violence in the villages. Kwende mwadakie nyakarum. Nyakwa we watch more violence. Ni inko vitali to ni angato kutala. Wawe watch more violence amongst our people. Ni ketiki nego ngato. Kataki hinyo ngato. Ti hinyo manaja turu. Hinyo manaja dalau. Hinyo manawatini. And violence will not take us anywhere. Watch more violence. We want to be free, particularly at home.
ka ko kuja chandi we luor ni ng'ato nyalo hinyowa to dala ka to ko hinyowa nikech ang'o? Awe kamano ero wan ka ae to ni o na dhao ni mar wach bele ero kamano Nyasaye ogwedhu to gira mama be na wuotho go matin support go my church gira moro ma wuotho go matin mondo support go my church to church ni to marwa sasa mwe bire nyakwa support ine mami okay arai ero kamano Kara Abrolando Benpen Abrolando ero kamana henya aparo wach mamin pino wach ma balance no were noted it is not right. We can argue our cases and talk through problems more and go and kawuno okaro wacho jimangen nikech I feel honored and greatly privileged Bishop Mara ni inyalo luonga kaka chief guest e occasion machalo kama. I feel very proud. I cathedral bendo opong kamora mora. I pray that in the coming days ne sasa mwabiro lemo kato opong manaka opong, and in that we'll get the blessings of the Almighty. And Bishop Angi Manyalo Wacho, particularly about the church, ne opinion, you are the people who look at us spiritually, you are our spiritual guardians. Ramogojo wangi kanyo ema doka godo yue madundo. Celine Abich nyara nyaka chwacho neno migago ka entiere thur diboro amosne mamane Irene Gari ka chel gimiri Gari kod jothur diboro duto. Nyakona Ramogojo wangi kikidhi maboro nikech wan gi weche modhuro nikech bende elap magusi stadium gikmoko ok dhi makare tugo monego beni bede kind club mar Gor Mahia gi Shabana FC kikidhi maboro. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala.
wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Chieng' tich adek, saa 1:45 Machiegni kendo Nyakwaramogo, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi omedo siro chenro ma piny owacho ni godo mar neno ni ot ka ot e pacho ka mangima biro bedo kod sitima chop higa mar 2030. Nowuoyo e gweng' ma Kanyambune e kar chung' od bura mar Bai, kama nosingo ni piny owacho dhi chiwo shillings bilion 1.9 ne kaunti ma Kilifi mabiro konyo chenro mar tudo sitima. Chenro ma kamano biro neno ni sitima odonjo e mier 540. Wandayi ne otene gi jaod bura mar Bai Anthony Ekenga kod jaod bura ma Kilifi South duto manochiwo puoch gi paka ne sirikal kuom chenro ma kamano. In this financial year, we have allocated 1.9 billion shillings for Kilifi County only kwa mambo ya stima. Na kiujumuisha county zote za Pwani, hiyo pesa itafika karibu shilingi 4.7 billion. Sio pesa kidogo. Kwa hivyo yale ambayo yamesemwa na mheshimiwa Kenga Mpe nimeyasikia. Hii sehemu tangu tupate uhuru katika nchi ati haijawahi pata stima. Wadi kaunti ma Kisii Nyakwaramogo jwang'e ni arita kwe ojiw mokalo e chuny boma ma Kisii otane tuka dhula lig maduong' pacho ka kind klab mar Shabana FC gi Gor Mahia FC tugo machakore saa 8 e wang'e. Ma en tielo mokwongo ma timbe ariyo go rakore bang' higni 15 e tuke dhula lig maduong' e alap ma Gusii Stadium. Piny e chuny boma ma Kisii ne olor kuom thuolo kinde mane obila chiwo thuolo ne johera mag timbe ariyo go donjo alap ma Gusii Stadium. Klab mar Shabana omako thuolo mar 4 e chung' mar timbe lig maduong' pacho ka e kinde ma Kogalo ma gin joloch season mokalo nitiere thuolo mar 3. Kata kamano weche madonjo gi sani Nyakwaramogo jwang' en ni tulo osemuoch e alap mag Gusii Stadium ka koro obila odonjo kendo kelo kwe. Kata kamano riwruok mata tuke dhula pacho ka FKF pok ogolo lendo ni to be opira no ibiro tugi koso oyo. Nyakwaramogo jwang' mago pichni mane otelo kama johera mag Kogalo ne donjo e alap mag Gusii Stadium. Kata gi sani en ni lweny omuoch kendo ji bade nitite e alap ka johera mag Shabana gi Gor Mahia rakore mokalo. FKF biro golo lendo kapo ni opira ni idhi tugi kata oyo. Nyakwaramogo jwang' en wach malich ahinya ka koro riwruok mar FKF nyaka koro biyo gol lipot maber nikech paro nosiwuok mopogore opogore ni alap mag Gusii en alap matin kendo ok nyal bago tugo e kind klab mar Gor Mahia gi Shabana FC. Kata kamano FKF no dhi nyime kendo wacho ni tugono ibiro tugi. Tugono onego bed ni chakre saa 8 e wang'e. Gi sani pap en mana ringo gi kone gi kocha kapok ni ng'e ng'wech en mana ni kore kwa Nyasaye mondo telni mondo iwuog e pap. FKF biro golo lipot ka bende jofwambo marwa kata jofwambo magwa anel kaka achiel gi Mike Okinye ni e pap ka wageno ni gibiro nyisowa ni to chalo nade. Kata kamano gi sani en ng'wech koro timo mana gima Nyasaye nomiyi godo. Ka en tiendi titiyo kode, ka en paro maleo iparo ni adonj kanyo mondo mi
kikidi maka magedu tuwablo mi kochopo saa chiel gi saa adek mar otieno. Goniro kamano kuom bedo koda, nyinga en James Opondo.